mageni nyarmara kuna gimidwaro utapata lalo na kikongini isepanga wenye wivu watabonga sana ine mageni nyarmara kona gimidwaro utapata lalo na kikongini isepanga wenye wivu watabonga sana Yani shape nyamjaka mama atoti atoti kalivyoumbika kana tesa mama atoti atoti yani shape nyamjaka mama atoti atoti kalivyoumbika kana tesa mama atoti atoti Ay, mama. Oh, mama. Erane, gikukune, nyani donge miyo ja erane, erane, gikukune, nyani donge miyo ja erane. Kakitimo naga, kakitimo nebe, nimikelo naga, kakitero nebe, kakitimo naga, kakitimo nebe, oh mama. Kakitimo naga, kakitimo nebe, nimikelo naga, kakitero nebe, kakitimo naga, kakitimo nebe, oh mama. Yani shape nyamjaka mama atoti atoti kalivyoumbika kana tesa mama atoti atoti yani shape nyamjaka mama atoti atoti kalivyoumbika kana tesa mama atoti atoti Ya watoti mama irimia hera ni mokadhalama inatoti mama kasamionge bathakata nindo tama ya watoti mama irimia hera ni mokadhalama inatoti mama kasamionge bathakata nindo tama lera na kijonge parodi nega mama nditeka duto adiera mane chunya na singo ni hera wako di bebi okanawe ichutho an kionge tapariga mama kionge tapariga mama kasamionge tapariga mama ah, ah. An kionge tapariga mama machiemo ka chiem danyere apenjo bende iparaga mama ah, ah. Yani shape nyamjaka mama atoti atoti kalivyoumbika kana tesa mama atoti atoti yani shape nyamjaka mama atoti atoti kalivyoumbika kana tesa mama atoti atoti Jomana can see Na bebo sudibuta donga dwariga Anna dwari daily Tutibinena Boda dwari lando Jubila wewe uwezo sina Zabero ka upachayo Kalando kare vichek na mirimba Ine malavo yeri na deng ni kama Lavo yero na sungo masna Love dongo yeri na deng ni kama mama Ine malavo yeri na deng ni kama Lavo yero na sungo masna Love dongo yeri na deng ni kama mama Nyadundo masna abebo mtoto mali safi sudibuta mama aneno kakiyengo nyono aroga nyasuba yo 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 tonti mora nyamara oh eh kuro benye staki songe mbali baby na oh eh unavukatika mama twende mudogo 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 toino siepchunya mama wachoka biloko wachoka biloko unavukatika mama twende mudogo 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 toino siepchunya mama wachoka biloko wachoka biloko yani shape nyamjaka mama atoti atoti kalivyoumbika kana tesa mama atoti atoti yani shape nyamjaka mama atoti atoti kalivyoumbika kana tesa mama atoti atoti Tomo Gendo, Salimia, Maurice Ademba. Mana kumanya korom gi jwang'a mano bende marwako wa e chenro mano mar ng'e jothumbe wa okinyi ma kawuono. Iseneno kanyo group mar rowere ma bende antiere godo. Ging'ere kaka G-Sound. Samoro moko en okang' mari mar neno gi e TV mar Ramogi Nyakorom Gajwang'. Ne gibiro ka higa mokalo. Inyalo paro chieng' mondo biere? Ne en dwe mar adi? Dwe mar ariyo. Dwe mar ariyo higa mokalo. Koro nwanyisou ni kuchako golo thum manyien, dong' singo en gowi. Dong' otimore. Kaka mano mago gin e group mar rowere adek ma bende wantiere godo, ma bende gin owete nyakwar Ramogi Ajwang'. We wang'e gi matut, ging'ere kaka G Sound Generation. Achak mana kodi, parne gi nyingi. An iluonga ni Mana Kenzi, King Kenzi. Yeah. To nyingi mar opande en ng'a? Mana Kenzi ni samoro en mana mar pap. Okay, nyinga mar kipande ni Bruce Mackenzie Miyawa. Bruce Mackenzie Miyawa. Yeah. To in nyingi ng'a? Nikech goggles bo rwako boka ni winjo. Bande sawa, ma mar usani onge wach. Okay, an nyinga mar opande iluonga ni Derrick Odhiambo. To nyinga mar thum mar tich iluonga ni Ashboy. Ashboy KE. Iluongi ni Ashley KE. No, Ashboy. Ashboy. Ashboy, yeah. Ashboy KE. Aya. Ashboy Mari koro en mane? Nyingi mar wawachak gi nyingi mar thum. Nyinga mar thum en Nasty. Nasty. Nasty RG. Nasty RG. Magi be nyinge mwana apar adier kwan wadhi. To nyingi mar opande? Nyinga mar kipande en Yuvin Rooney. Yuvin Rooney. To kata kamano un te uluongoru ni G Sound. Yes. Ng'ama duong' e kindu kae? Ng'ama duong' te nan. In ema iduong'. An akra mana ni en ema oduong'. Ng'a luwi? An En ema ema luwe. luwa. Kasto in e last born. Yeah. Kasto Machiegni uru kendo. Puoch gi pak. Atoti. Nying mar Atoti ni to koro nuchuogo nade? Ng'a ndiko nu thum? Thum wandiko kendwa. Undiko kendo? Uonge manager? Un e promoters magu kendo? Wan mwanyagore kiwan. Unyaguru kuon. Bas, koro we wachak mana kodi mana kwadhi kama kama mar mondo mi kik bed ni koro uchal ka gima uloso te donge. Sawa. Wachak ni nuchako thum karang'o? Wachak mana kodi. Ere kaka nubiro muwacho ni koro uchak thum kaka owete adek? Mana kachako kodi. Okay, thum nwachako, it was 2019. 2019 ema nwa record the first song. Mana ka ne pod wan dala Kisumu. Yeah, ema koro nwang'e ni wan gi talent. To ema koro wachako record thum. One, two, koro ema koro vibe ni ochopo kama koro ochopeni. Koro vibe osechopo kuma osechopo. Mano ne en higa mane mana kinyalo nyisa? Ne en higa mar 2020. Higa mar 2020. Nyaka sani Ashboy to duwach ni usegolo kata mana thumbe madirom adi? Thumbe mosegolo. Okay, kachako gi audios, audios to ng'eny, lakini videos gin around 7. Videos gin 7. To bende abawach ni en puoch gi pak nikech bende golo video samoro bedo ga midhiero kata mana chiedh Ok nade yot. ma bende thoth oganda deyude. An kod naluongi mana ni Lasti nikech an koro nyingu koro osegwe nyaka Ashboy ema paro nikech koro nosenyisa ni en e first born donge. Aya, dinyis mana ni gin achiedh nade mage ma bende useneno kata mana kugolo thum nikech un rowere iku be to ok apenju pod un e bwo higni 35. An aneno kata mana kapok uchopo kata mana higni 35 koso ariambo? Riambo. Ok ariambi donge? Un e bwo higa 25. Nyaka sani dwach kata mana ni jonyuol magu osekawo kit thum muwero e yo machalo nade? Mana kachako kodi. Okay, jonyuol magwa kanya wacho gisebedo supportive. Like nyaka nwachaki ne giseaminiawa. Giseaminiawa like gise support wa kuma ginyalo. Nikech ging'e ni ma talent to talent en gima ber. Ma to gin gadier nikech kaluwore gi kaka gineno nyaka nwachaki nyaka gi kuma wasechope sani. Koro gineno progress moro at least. Giwacho ni en gimoro manyalo keto gimoro e mesa one day. To bende osechako keto gimoro e mesa? Osechako. Okay. Mipanja panja ni. Anya wacho ni seche moko kelo seche moko Seche moko Ashboy diwach nang'o? Osechako kelo gimoro? Osechako kelo. Osechako kelo. Gimoro to osekelo e mesa. Gimoro to osekelo. Kata mana kaka udhino bende ok rach donge? Kok Oterwa maber, ok oterwa marach. Oteru maber. Ay, ubiro bedo kinyisowa achiedh nade ma bende usebedo kukadhe kaka jothum, kaka rowere ma bende go thum e pacho kaendi. Genre maru iluongo nang'o? Oh, genre mar iluongo ni Afrobenga. Afrobenga. Yeah. Go Afrobenga. Yeah. Aya, mar atoti no nikech mane the latest edition, thumbu manyien ma bende nenore ni oyangi odiochieng' ma kawuono e Ramogi TV donge? Puoch gi pak. Bende ubiro bedo kunyiso ni song kata mana thum mar atoti no. Ang'o manochwalo mar mondo mi uwere nikech Kuwacho ni undiko thumbe ma kamagi, dibed ni gin real life experiences koso nang'o? Uduogo bedo nyisowa. Kok manya koro Mgajwang' medo oronwa ote lai mago mag ote machuok 23600. Mbui mar Facebook bende yudowa achiel kachiel. Aneno ka mafans magu bende osedonjo ka. Koro ote moro amora mintiere godo nyakwar Mgajwang' ne G Sound Generation, oweche adek ma bende ntiere godo ka ioronwa aneno gi abro bedo kasomo gi achiel kachiel. Kokamano nikech wasewinjo thumbu mar Atoti. Mar ariyo udwaro ni wadhi gi thum mane? Mar ariyo wadwa ni wadhi gi Akinyi, Akinyi mane wagolo before nwagolo Atoti. Koro Akinyi mano koro the second latest edition, donge? Yeah, the second. Koro kinyalo ketnwa thum mano mar Akinyi, oketnwa wamielo bang'e abro bedo kaduogo gi ote ma bende untiere godo ne G Sound Generation. E kinde ma bende ote biro, akia ni duher mar bedo gi manager, bedo gi ng'ama nyalo konyou i songwriting, promoting music. Ing'e ni mae thuolo ma bende untiere godo. Okay, songwriting to kanyo to podi, lakini management ka inyalo ibiro gi gimoro ma you bring something on the table, kinya biro gi gimoro at least wanyalo negotiate. Kik obi gi lwete nono. Kik obi abi gi lwete nono. Ashboy ni ikori gi duoko. Nawacho ni ka manage, okay, in terms of management, ka wanyalo yudo ing'e ni ok oyot to sa kama koro wantiere ni wayudo advices mang'eny sana. Koro ka wanyalo yudo ng'ama ber manyalo at least okonyowa in this next level, okonyowa terowa ideas maber, best nini wacho ga nang'o, omiyo opinions manyalo konyowa. Mano it's okay nikech thum dwaro unasaidiwa kidogo. Sawa sawa, uduogo nyisowa mago duto te kotenre gi mano. Med chwalo ote, oket mana na thum mano mar Akinyi mar mondo mi wacham ngulo. Kata mana in kumintiere geno mara ni nisesudo stool kama intiere kodwa achiel kachiel. Donge med oro ote. Ketnwa uru thum mar Akinyi. Akinyi nakutakanga na nashindwanga kuomba namba, akilini na kuwazanga kunicheza kakananda. Akinyi nakutakanga na nimeshindwa kuomba namba, akilini unanichanganya kunicheza kakandanda. Nichanganya baby, sema ni nini unataka, liwe liwalo nitakuridhisha mama. Nichanganya kama uko single la mulishapata, moyo ushapenda mwenzenu minisha data. Akinyi unanichanganya unanimado kinitazama, yaroma kupacha bende winjaga na dundolera winje donama. Girl, I go fight for your love cause I need you by my side. Onego singare matalo nyama side. Kare gololi na nida kilima pacho dala tukiye binena lera wendo kaelo. Mama penzi, masiko la loga pacha. Mama penzi, nigini pilera moga wiya. Mama penzi, masiko la loga pacha. Mama penzi, nigini pilera moga wiya. Kare na kichopi nena nyajo moko wanainyora. Ukiwa mbali mimi nakosara. Baby wepo wako umenifanya nang'ara. Toine penkila nyamara. Ginyo donje wiya, odonje wiya. Era ni todongo donje wiya. Ginyo donje wiya, odonje wiya. Yawa donje wiya njaupata. Dunga manyika. Yadunda dwariga. Baby manyika. Tota dwariga. Akinyi nakutakanga na nashindwanga kuomba namba, akilini na kuwazanga kunicheza kakananda. Akinyi nakutakanga na nimeshindwa kuomba namba, akilini unanichanganya kunicheza kakandanda. Akinyi nyamwalo kawuono be nyagomba tere dala pacho. Akinyi nyamwalo to bende inyalo winja sama misingo. Aheriga to mit adwa gami, yeah. Oh, gini donge ilo denda kele kuomi, yeah. Oh, hera ni to mit adwa gami, yeah. Oh, gini donge ilo denda kele kuomi, yeah. Oh. Hey, naitwa Kento de Bondo kutoka jiji na nimekaa mkijijini usata bibi. Naitwa nani? I love your beauty, can you come with me? So baby, what I want? Vile nikucheki nishajua you're the one. Take you around, take you around the world, we go have some fun. I wanna give you my love. I wanna show you my love. Show you my love. Adwana teri dala wendo mama. Sami yonge dongo koyoneka. Ukinipa mapenzi basi nami sitazidi. Mi nawe together. Akinyi nakutakanga na nashindwanga kuomba namba. Akilini nakuwazanga unicheza kakananda. Akinyi nakutakanga na nimeshindwa kuomba namba. Akilini unanichanganya unicheza kakandanda. Akinyi kuma ntiere, akinyi kuma nitiere. Ma en akinyi mung'eyo koso akinyi muchuogo? Dibed en akinyi mung'eyo? Mano akinyi mar ng'a? Dibed nyaminu, dibed ng'a? Ashboy. Bro wacho chieng' moro. Uwacho chieng' moro. Kwabiro kode. Ok ubiro kode? Koro chieng' moro kuchako yango thum moro, ubina gi Akinyi, ubina gi Atoti, ubina gi mane moro kendo muwero cha. Msichana wa kipekee. Msichana wa kipekee. Koro mago gin adek. Dibed ni Akinyi, Atoti, msichana wa kipekee. Dong wan ji adek. Koso wapong' gi wiwa. Kata kamano machiegni uru kendo nyaka rom ga jwang'. Aneno ka ote nitiere ka. Achako anena gi lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Nitiere ka Eva. Owacho ni I'm very happy to see young boys glowing. Owacho ni G sound top. Aparo kama ne giwerie mheshimiwa, usewero mheshimiwa moro Nikolo, Yes. MCA from Kayole. Kayole South, Kayole MCA. Ah, Kayole mudak Ibura Nairobi ka. Yes. Ah, nitiere moro ka bende hello Sharon an Abraham Ogwedhi from Kisui Mbita Boys. Iwacho ni chuny banjo ohero kendo talanta muntiere godo umed dhi nyime. Nitie moro kendi bende Lucas Di Maria. Iwacho ni mosna nyithinda adekgo. To wan kodgi kanyakla. Dibe ni mano mamau. Mano mana. Mano dong pod un mana nyithi onagi donge. Iwacho ni mano school father. Mano school. Aya, adonjo aneno e mbui marwa mar YouTube bende aneno ka ote nitiere ka, joneno magu bende aneno ka nitiere ma fans bende odhuro kaendi. Olive Otieno owacho ni big up my G's. Wacho ni utransform Afrobenga to the next level. To dong mano en adier nikech Afrobenga kaka un ugoye gi kaka igoye oko kacha opogore. Dibed ni pogruok ma kamano biro nade? Inyalo mana chako kodi. Okay. Genre maru kipimo Afrobenga ma kawaida gi ma koro ukelo gi sound tune mare. Samoro inspiration ugolo kanye samoro? Okay, Afrobenga wa okay, one aim wa gima nwa aim kwachako Afrobenga. En ni wamak audience mopogore. Target audience marwa. Wadwaro ages te. Emomiyo iluongo kata ni G sound generation, generations sound. Generations like en sound mar generations te. Ema wakelo. Koro Afrobenga marwa nwa try biro gi vibe ma cultural kasto wa fuse gi modern. Koro bedo Afro benga. Koro en benga masani. Koro Afro benga wa mano e difference mantie nikech iyudo wasanii moko kata mawero Afro benga pogruok mantie en ni wan wa try kelo vibe machon cha. Ukelo vibe machon. Ahero kaka uwuoyo. Wa try kelo vibe machon. Wa try akia ni timo ang'o. Pogruok mantiere en ni wasanii moko mago Afrobenga most of them iyudo ni vibe giro yani obedo limited ne jok moko such nini group, lakini marwa ni ng'ato ang'ata nyalo winje. Yani anybody nyalo winji. En all generation. Yes, all Nitiere ka generation. Freddy Kosewe wacho ni Jason generation, may you prosper, the future is bright for you guys. Nitiere moro Livutien wacho ni big up my G's. Bende wacho kanyo ni omor ahinya kuom tich ma bende otimo. Kik wiwa wil gi johera mar Facebook, gin bende aneno ka gintiere ka. Nitiere Sheila Samuels wacho ni I'm very happy for my former schoolmates. The vibes are killing. Vibe is vibing. Olocha Udi wacho ni Sharon Ng'amos na G Sound. Penjo na en ni be pod gidhi school, to ka gidhi school manage kod thum chal nade? Wachak anena kodi. Udhi school podi? School Nutieko. Natieko chon sana. To managing thum koro kaka manage ema bende nikech koro nagisetieko geno mara ni Oluoch Paul Daudi isewinjo wach makamano. Penjo machielo en ni riwruok ber to bang'e ka gisegolo ground to pogruok bire kata owete ma gintiere godo. Geno marwa ni ubiro bedo kanyakla mugol wende mamoko e kind thuolo mabiro, donge? Kopogore gi mano, Awiti Jarodi bende wacho ni Sharon, nyithindo are very talented. Ayie kodgi, in to chama miel. Aira atemo kawuono. Kata kamano nawacho wach moro kotenore kod manager, ma bende niwacho ni udwaro manager. Kik obi gi lwete nono, dwaro mane muntiere godo. Okay, kaluwore gi kuma wasechope, nikech ing'e ni thum nigi process, to ok inyal chako achaka thum to ichopo e stage moro kaka stage ma wasechopo sani. Koro ing'e ni ka koro ng'ato dwaro manage, kata koro wanyalo wuoyo e management, nyaka koro onyiswa kaka Benefits. Benefits ma koro wadhi yudo kuom. Koro unudwa benefits mane? Awinjo anena, koso achako di Ashboy, benefits mage modwaro? Benefits maduong' e thum en promotions, shows, organize wa shows, nini, mago gik ma important e thum. Mago gik ma be dhi medo terowa the next level. Kabisa gi kuma wantiere. Geno marwa ni bende giwinjo. Lakini collaborations moro amora bende usetimo, collabo? Collabo wasetimo, kata nini, atoti ma koro wuok ni nwatimo gi Papa T, ang'e ni ung'eye te. Papa T osebiro ka. Yeah. Papa T, kasto manchien no nwatimo gi King Boy Obumba gi Jobuere. Collabo wasetimo mang'eny. Yeah. To gi jothum mamoko samoro mawuok e pinje maoko ma bende wero samoro Afrobenga kama, kata mana mosegolo thumbe mamoko e pacho ka. Kata mana bas awach kama, ma uchano ma kata duher timo godo collabo. Awinje duondi bende. Okay. Mano ema wa look forward to sani. Koro sani wadwaro kuma wachope ni, koro be wadwaro audience maya kuonde mopogore. Ok wadwar bet limited. Wadwaro fan base ma matiende ni kwa ka wagolo collabo gi jathum mawuok oko, wa acquire fan base ne en be. Kaka sani wagolo werni gi Papa T. Koro nitie fans mag Papa T madhi winjo Adier. werno. Koro sani wa look forward to timo wer gi joma ng'eny sana ka Kenya ka ji kaka Sauti Sol wanya dwaro work godo. To Sauti Sol mano wacho ni giwuore cha, koso napok iwinjo wacho ni gidwa wuore, gidwa dhi yorgi. But nitie groups mang'eny ma bende wero Afrobenga, donge? Nikech aneno ka sa dhi mapiyo, wadong' mana gi matin e dakika 8 mar mondo mi watiek chenro ma kama. Ing'e ni chenro ma kama bende ok wanyal tieko gi achiedh nade ma samoro kadhe, kaka rowere ma bende timo thumbe, ma samoro duher support, jip, kuom ma fans magwa. Achiedh nade madwach mage ma bende ukadhe? Challenges to ng'eny sana. Challenges ng'eny ma kwachako kwano gi to ok wadhi Aya, tieko. wach matin. Challenge mawuok kuom thum en ni thum dwaro finance sana. Thum, ing'e ni ka ok in financially stable to at nini, unaweza kuwa na shida, inyalo bedo gi shida sana. Koro ing'e ni mano e the main challenge e thum. Be momiyo jothumbe moko ok prosper sana. Yeah, kasto thum be dwaro ibedo patient, haukui na kiburi sana. Yeah. Bedo patient. To perform ga kanye, Ashboy, uperform ga kanye? Mano kachako kwano shows mwasebedo kwadhi koso? Ah, kata mana kuonde muperforme, sani dong bende wadhi Odera. Odera ne uperform kanye? Pok to chan, lakini ang'e ni by next week wadhi bedo gi line up. To performances nyalo bedo ni samoro ng'ato luongo e birthday party, samoro ng'ato Yes, luongo mago e arus. mago waseyudo, waseromo go mang'eny. Wase perform e birthday parties, shows, kata last year Nyasaye nogwedhowa ma perform Naifest Uhuru Park. To this year bo wageno ni gik mabeyo dhi biro. En mana kinda. En mana kinda. Aneno nitiere kaendi Skalkid from Mikayo Yugis. Wacho ni ahero G Sound Generation sana. Big up to you my G's. Erwa, Dorothy kowuok Siaya wacho ni nyithindo go more matek. Niwacho ni Thuru ni kanye? Kisumu. Thurwa wan Jokano. Jokano. Koro kamoro ni Ayweyo. But school moro ni Kanyang'oro. But school moro kendo ni Katolo Secondary, mane school mwasomo. Ok abi ol gi big up school no. Mane school mogolowa mabor gi talent wa ni nikech nitie ing'e ni nitie skunde moko ma teachers are very supportive. Koro mano e gima nokonyowa mwa realize talent wa. Uno kwa kwani wacho ni mwalimu wa maths hapa ni wapi? Negi makuwa, Wan waonge gi grudge gi mwalimu Waonge gi wa grudge kode kendo next month giluongo wa show. Wadhi perform kuno 22nd, mano closing day. Aya, awinjo mana paro mogik ma bende untiere godo nikech ang'e ni nitiere thum ma bende wadhi winjo. Thum mane mudwa ni mondo watii godo chenro? Atoti as always. Atoti. Atoti wadhi tieko godo. Yeah. Kata kamano wach mogik nyalo bedo bende mbui uyudoru kanye. Achak kodi last born kwadhi kama. Donge? Okay. Mbui wayudore e YouTube ema dachako godo nikech YouTube kanyo ema wakete music wate. Gi subscribe. Gi subscribe. Koro YouTube waluongore ni G Sound Generation, G Sound Music, G Sound Music. Mano YouTube. Koro platforms modong' gi te gin G Sound Generation kaka Facebook page, Instagram, TikTok, gimoro amora. G Sound Generation. Wachni mogik ni mafans. Ing'e ni kila ng'ato nyaka ute un gi mafans. Koro wachni mogik ne onagi okinyi ma kawuono David Ang'o. Koro wachna mogik en ni mafans mosebedo kusupportwa nyaka nwachaki wadwoko erokamano maduong' to pod wakelo gik moko maliet. Kasto kapok atieko to adwa big up ji ariyo adek moko Aya, kadwa big up, miye. big up. Adwa big up mamwa ang'e nonena Kayole kanyo gi mafans wa duto modong'. To dak usegolo ne Kayole nying. Asewinjo moro oyole, udwa biro gi mane? Kaka mana Ashboy wachni mogik kotieko. Okay, an platforms zote iyudo kaka Ashboy KE. To kaka maduong' G Sound Generation mana kaka ondike piny kanyo. Inyalo chopo kanyo nwagolo thum manyien nyoro, chop i drop your comments kanyo. Mondo ikonywa push this new vibe. To katieko to adwa big up ji achiel ariyo adek. Achako gi mama na. Feni Achieng' en be ne ang'e ni en e wang' jowi sani ochekowa. Achaka amoso babu, babu be nie wang' jowi chekowa sani. Ocheko. Ocheko. Kasto gi fans wa wagonu erokamano. Kama si nyinyi hatungefika hapa. Yes, na wenye nitakuwa nimesahau mtanisamea lakini next time bado iko. Next time To, bado iko. Wa promise u gik maliet. Ngoma zinakuja mbaya. Stay tuned pale G Sound Generation. Afrobenga biro. Bende ahero kaka imako mic. Sani kaka imake mana yo lony manyasani. Aya, wachni mogik kotieko. An kidwa yuda e platforms te iluonga ni Kenzi kata King Kenzi e platforms te. To thumbe wa nwa drop thum manyien nyoro iluongo ni Atoti featuring Papati. Inyalo yude YouTube kanyo in all streaming platforms G Sound Generation featuring Papati. Idhi yudo iluonge ni Atoti. Kasto adwa big up ma, supporting system marwa mosemiyo koro wachopo ka engineer Tom Ogendo kod Morris Ademba gi jok modong' fans mekwa te. Thum biro, benga biro, benga biro. Benga biro. Benga biro. Yeah. Koro mbele pod liet Mbele waikre pod donge. liet, yeah. Kok mana an agonu erokamano ahinya kuom biro e TV mar Ramogi. Puoch gi pak nikech ma en pok. To ka pok unyalo timo ma bende jiw kata mana rowere moko oko kanya man gi pok mar wer donge ber. Kok mano watek gi wer mar Atoti donge. Atoti mane ugolo ma bende nutamoru nyisa kata ni Atoti ni to ni kanye. Kata kamano watieki. Oketna wer mar Atoti nyaka oromo jwang' watiek godo. Bang' mano wabiro bedo kwadonjo gi chenro mar mbaka oromo. This is magic. This sound generation. Ine mageni, yarumara. Kuna gimi duwaro utapata. Lalo dakikongini isepanga. Wenye wivu watabonga sana. Ine mageni, yarumara. Kuna gimi duwaro utapata. Lalo dakikongini isepanga. Wenye wivu watabonga sana. Yani shape nyamjaka mama. Atoti, atoti. Kalivo umbika kana tesa mama. Atoti, atoti. Yani shape nyamjaka mama. Atoti, atoti. Kalivo umbika kana tesa mama. Atoti, atoti. Ay mama. Ay mama. Erane, gikukune, nyani donge miyo jaherane. Erane, kitero nebe Kakitimo naga Kakitimo nebe Oh mama Kakitimo naga Kakitimo nebe Kimikelo naga Kakitero nebe Kakitimo naga Kakitimo nebe Oh mama Yani shape nyamjaka mama Atoti, atoti Kalivoumbika kana tesa mama Atoti, atoti Yani shape nyamjaka mama Atoti, atoti Kalivoumbika kana tesa mama Atoti, atoti Ya watoti mama Erimi ya hera ni mokadhalama Inatoti mama Kasamionge bata kata nindo tama Ya watoti mama Erimi ya hera ni mokadhalama Inatoti mama Kasamionge bata kata nindo tama Lera na kionge parodi nega mama Nditeka duto Adira mane chunya na singo ni hera wako di baby okanawe ichutho An kionge tapariga mama Kionge tapariga mama Kasamionge tapariga mama ah, ah. An kionge tapariga mama Machiemo kachiem danyere Apenjo bende iparaga mama ah, ah. Yani shape nyamjaka mama Atoti, atoti Kalivoumbika kana tesa mama Atoti, atoti Yani shape nyamjaka mama Atoti, atoti Kalivoumbika kana tesa mama Atoti, atoti Yo mana kenki Na bebo sudibuta donga duariga Anna duari daily Tutebinena Boda duari lando Jubila wewe uwezo sina Zebero ka upachayo Kalando kare vichek na mirimba Ine malavo yeri na deng ni kama Lavo yero na sungo masna Love dongo yeri na deng ni kama mama Ine malavo yeri na deng ni kama Lavo yero na sungo masna Love dongo yeri na deng ni kama mama Edumo masna abebo Mtoto mali safi sudibuta mama Aneno kakiyengo nyondo Aroga nyasuba yo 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 Tonti mora nyamara oh eh Kuro benista kisonge mbali baby na oh eh Unavukatika mama Tanda mudogo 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 Toyo siap mama Pachoka biloko Pachoka biloko Unavukatika mama Tanda mudogo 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 Toyo siap mama Pachoka biloko Pachoka biloko Yani shape nyamjaka mama Atoti, atoti Kalivoumbika kana tesa mama Atoti, atoti Yani shape nyamjaka mama